koro achidh nade koro ng'eny ahinya nene jok ma koro konya. Kata kamano nyakoro Mgajwange kaunti ma Siaya wantiere koda MCA mano ma Imbo East Ward mano wantiere kanyo gi Francis Otiato. Otiato inyalo mana nyiswa ni iruki ntiere kanya agino mana ni ntiere gwege mago mag Siaya odiochieng' ma kawuono bende od bura assembly mane kaunti ma Siaya bende biro bedo ka iyawo. Minyalo medo godo gi achidh nade mopogore ma bende nitiere. Kata kamano eri nyisa kanyo ni weche mag Zoom bende odhi kayiem nono. Kaka mano Nduku seyo bende osebedo ka mopogore to inja achidh nade mopogore ma bende MCAs ma bende wantiere godo osepedho. Kaka japiny inene yo machal nade? Yeah, MCAs wachon marol mane getting. But they're forgetting me problem akanye. Problem I in one of their role, which is vetting. Problem I one of their role my budget. Erika ka governor Tio. Governor Tio go magene vet. Bubedo cabinet. Montel on the line ministries magiwajo. Iwinja. Problem wokanye oversight. Oversight magene money ogetin. Money obene the primary call. Mangiso ji no Migori kata Siaya. Pesa manyo golo kutiyo maber onego benu kuongo ki assembly, not in the Senate. Iwinja. Mana ka gidhirieyo role mare magitimo cha. Awinjo ka gi misconstrue facts. Magidonji giwegi gotimbegi ka gidwa confuse go jopiny to gidwa blame kuom jopiny. Samode liel anu kimatere. No, let's be factual. Enemodhi owon. Kaka leader mar gweng'no mana kaka ana nyalo dhi liel thurwa kucha. To kan MCA, to kan mjumbe. Koro knek beni to benda gonyo kita okone ga kawe as a burden. Ni jopiny omiya as a burden. Kata mina ne ka dhi dala. Chieng' wachono ng'eya. Ong'eyo very well ka dhi dala. Many people come. Iwinjo. I give them okabe ga ywak ne tijgi moro men that I don't even earn a salary, but mago jo thurwa. Iwinja. To ok ni ji ochako biro kuom ji sani. Ji ne dhi nyaka kuom ji chon. Nitie kata joma chon mane ochiwo kata lopegi ma ji oger gi skul otim yango. So gin kaka MCAs manoro gine ma girwako kuomgi. Sama kogero hospital to nogoyo budget. Iwinja Sharon. And that's why I'm saying I don't know puonjo sama kogo nogoyo budget. Owacho na ani ward na ka. The pre-qualified projects are dig. Iwinja. The pre-qualified projects are dig. To governor okomiyo allocation gi cabinet mare. Ma cabinet mabende allocate pesa be gin go. Gin committee ma allocate pesa. Ma gibe gi kuongo gi yalo in their own assembly. Giwa ni gin wapoko kama. Koro gin wangono pesa oge yudo. Role ne okendi go chongen governor. Endok ni jopiny to nyiso gimanyo suggest cha. Okotimore. Governor ko biro ka konya oru penje. That is the way leadership is. Okuni desari ni kori bedo loyal. Kori dwa chiema. Awinjo ko wadwa ni wach about contract. I agree yo get all the contract. But kotime evaluation sani. Sama wuoyo kodi ni. Not time evaluation sani. Bitimo proper trace. To nyakane nuange nu contractor mo mesno. Cheno wakume. Kada cheno wakunya wadigi. Tinde giloko giwilo kata kidwe ndiki ji. Tenu kondiki ji. Okondik nyathine korgi. Ondiko nyathine Siaya. To jasiaya chami nyathine ondiko. You understand? These things we know them. Omiyo gimwa wacho magi gino ganda wa. Somewhat immoral mar representation. I agree with what they are saying. But they are forgetting their major role is oversight. Problem mar japinya kanye. I oversight mar governor ka. Iwinja koro senate mabiro fwenyo. Iwinja nikech gin governor osomi gi nyamit belie. Koro kobiro koni to senate bedo winyo no wani ng'eny cha wakalo ng'acha. To wani nyocho golo no kama. Okay, ka gibiro ka koro ino koro lingi madwa biro ni koro win kuomi wadwaro kuomi 9 million. Koro giwacho ni 9 million. Koro gidwa tamre the oversight. And we are challenging them. Ngado kaka na wacho. That is good. Let them not go. But one gijo CID. One gen SIS. Iwinja nikech
Kenya ka wag mess in our leadership in the process my primary goal